Mana inya kumkete Ramogi TV ka buch jopiny chakore sani to nwa penji ni to imori kuma sirikal ochimo sani koso yo mane ka kinyalo nyiso ni 2-3-6-0 nyiso nyingi kaminene Ramogi TV to mondo winjane to be mor koso yo ntire wendwa modhial ka endi Alvance Odhiambo sechopo en jakene ratich rowere to gi Odhiambo jero apisa mar haki Afrika pod warito Shadrack Omondi milono mosh wanawa jakanyo mar bunge la wananchi kodonjo to wabro soe mbakani lakini sani to wadhi chaka Odhiambo achaka ne kodi imor gi kuma sirikal ochimo sani koso yo usebedo ku ng'anyo chigni koro dwe achiel waneno ka ntiere lokruoge moko moseketi sani koro chalo ka gima ntiere sirikal barwa bar umor koso yo. Erokamano Trevor kaki wacho luonga no Odhiambo jiro an ofisa mar kedo ratiro mar oganda shirika miluongo ni Haki Afrika ne dakwa in kiyie to wachiw a moment of silence to our fallen heroes mosebet ka kedo ndalo mege maandamano. Erokamano koro ng'ama very conscious wiye kunyal bet mamor ka issues mane wakedo ni poko bedo resolved because gimwa neno ka sani tumre en ni ker mar piny ni temo mana mondo deal kod issues politically otemo mondo obai jok mofil ni nyalo support the movement for total liberation mondo be side ne mondo dhi mbele kod telo marach ma nja wakedo ni. For example, okinyal claim ni weche beyo ka the cost of living pod ni malo. Okinyal claim ni weche beyo ka yudhe manowuok oko mondo ked ratichgi onegi to nyaka sani onge action ma wanyalo wacho ma tangible ma sirikal oseketo in terms of compensation ama in terms of kao hatua mager kisheria ni police ema noyud on live cameras kanego jogi. Okinyal wacho ni weche beyo in a situation ma rais mar pinyni owacho ni wang'ni koro dwa keto serikal ma reflect the face of Kenya kendo serikal ma is conscious to the issues mege jopiny yet jok mowalo mondo puodh kod bunge mondo kaw tij CS odwoko jok mane wa in charge of impunity. For example, kidwoko Duale ma was part of the leadership manetemo mondo wa militarize the police chake dwoko nwa idwoko the waziri mar internal security more oversee killings of people not katamna sani katamna kazi miyo nentie rallies jogwadi monegluo Nyanza ka Kisumo ka mogol nyaka prison officers mier kabiro nego dhani ot iwacho ni one thing is okay okwanya lien piny ber ka jok mogwelo nyingi mondo otimni mondo mitich kawuoni neno ka oparanya EACC okwede owacho ni nyingi ochido itimo lwala mage jok mogwelo ogwelo nwa jok man kod questionable character jok ma lack integrity kod jok maonge kod oteko mar tayo Kenya in this kind type of crisis jikaka Joho gir kuchande. Koro wan wawacho ni otemo tiyo kod political parties to quell the pressure for accountability okni odwa mondo fix the current situation ma jopiny nego. Jopiny wacho weche mege corruption. Okao bwana ma was in charge the JKIA deal. Inge JKIA deal mwani dwa mondo okao mwand mar piny omiya private investor for 30 years and so to king'iyo gima wa receive wa gain from it it's meager. Okao ng'at ma was in charge of that dubious deal koro o shift mana chairs to kete koro weche mege youth. Okwanya liye wawacho ni unless matakwa mege Gen Z obedo met and fulfilled the struggle continues. Okay. Yes. Alvance